FCPA twak medo dhi nyime e yo makare ahinya Nyakwaramogi kendo puonjruok bende medo bedo mana ote maneno kar ka Bati Ratego mosna FCPA Hesbon Omolo owacho weche malong'o kendo mapuonjo jotendwa in relation to biblical interpretation nyabwa mawuok Migori mawacho kamano. Kingpin nyaka bed ng'at mong'eyo luo kitgi gi timbegi kama ne luo ae gi kama gidhiye chike luo and all about luo mana pani FCPA bende nowacho kacha. Erokamano Bati mosna FCPA Hesbon Omolo awinjo twak Honorable Oduo Jakom UDA West Game Ward Rangwe mora ahinya kod kaka utwak e Ramogi TV. FCPA igilo wach Dr. James Nyikal twak mari sani ka ing'iyo weche ma oganda kata jotelo winjo bedni giwuoyo. Kisewinjo kata mana wajumbe ji wuoyo kuonde mopogore opogore. To samoro ginyalo bedni giwacho dhok ma nyiso ni gisiro lwedo jatend piny to jomoko bende nyalo neno ka gima gigoyo mondo giberre kigin giwegi jood bura makaluo. Ma thuolo winjo bedni gitimie ang'o? Winjo bedni giwuoyo machalo nade manyiso chung' achiel kata riwruok achiel. Mar ariyo ni wacho ni ji winjo bedni wuoyo ka nyiso chung' mar riwruok ma ng'ato kata jalibambo ok bed godo gi to. Demokrasia mar oganda makaluo winjo bedni koro dhi bedo machalo nade mondo kata koponi oganda bed ni wuoyo gi duol achiel to samoro nyalo bet ni kata jok manigi paro mopogore ok nen gi kaka jok mandhogo kata mani kod ndhogruok moro matemo ng'ado tij jowetegi gi piny piny. Erokamano ahinya. Aparo ni oganda mag luo ahinya kotelne gi jaduong' Dr. James Nyikal en gi thuolo mar tipo mar temo riwo jotelo moyier mondo mi gikuoth e duol weche ma ginyalo wacho ka gichopo e nyim oganda ahinya mar riwo oganda. Nitiere bende thuolo ma nyaka wawene jogo man gi paro mabet ogwenyore bende nyalo wacho pachgi gi. Mak mana ni pachi kata kogwenyore to bede gwenyruok moro ma ok machalo ka gima ji dwa gore. Paro be pod inyalo chiwo pachi nikech gimoro achiel inyalo wacho e yore ariyo. Inyalo wache mayom ma pod point ni donji to inyalo wache yo moro ma by the time itieko wache to gimi wacho ji ok winji achaya gi kaka iwache ma ji chiko ne it. Omiyo language bende nitie kaka iwacho weche. Kamoro inyalo koni oyo anto gi pacha to aneno ka kuma ne wadhiye ni ok ni kare kata naneno ni wadhi kama ere kaka dwa go bura mondo mi wata weche gi yo mopogore. Koro ukwongo udhu go bura e duol uwacho weche gi mondo mi kuwuok oko to uwuoyo kaka jokanyo no ma jokamoro achiel. Kata kamano demokrasia nitie. Ok inya chuno ji te mondo bed e dhot achiel. Mano bende jaluo kohero. Jaluo kohero ng'ama diye. Odwaro ni ka nitie thuolo tiwene embo wacho pache. Ka pachi ok nyal donjone ma ok imanyo yo ma pachi donjonego to weye gi pachono. Mano be ber. Mak mana niya wanyalo pogore paro gi luor kendo gi hera. Aparo ni mano emonego bed ni wabedo go. Miyo jogo ma pachgi nyalo bedo ni beto gwenyore to gigwenyore mamuol. And ahero weche moko masebedo ka winjo ka migosi Dr. Oburu Oginga Odinga masani kore jatend kweth mar ODM ka osebedo ka wacho kotemo ywayo jogo ma kamoro ni neno ka gima no obalo aneno kogo bura gi jood bura moko mane iwacho ni koro ne neno ni gin koro owit gi tenge nikech chama gi napani nitiere weche moko ma utiko ni manyo gi yore mopogore gi mar jopiny seche moko. Koro mano miyo jomoko ne bedo gi to ni kamoro ani ng'iya mopogore koro ok nyadwara machiegni. Koro wachak chon. Iwacho ni chako chon nolodhi ajuoga temo riwo wichno en gima ber. But gima duong' en ni wariwo oganda to wabed ni wariwo gi e yore mar adier, wabed ni wanyalo miyo gi thuolo mondo giwach pachgi, to maduong' moloyo walore gi wach, lomba gi wach manyalo miya adar kumae abiro kama intie. Kane an paro mopogore nikech an gi rieka ma paro ni bet oloyo mari to kimiya paro maliw tanyalo loko pacha. To kane pacha opogore gi mari nikech kamoro pesa no wuothe kata nitiere singo moko manochiw mano to kata wach ni machal nade to ok ibi loko pachi. Ng'eyo kaka nondho gi Yesu nitie kama ne ka koro openj ni to Yesu ni wagure koso kik wagure. Joma nonge gima nadwaro nosiko manogure to nitie nyaka joma no koni ang'iyo kata ane ma ng'ado bura ok aneno makosa ne
remo ni ok adwa nodong' e wiya. Aparo ni mane e gi paro monego wabedgo mondo wisdom were moro donjnwa ahinya ahinya jotend luo mane nie ginene chama mar Raila Amolo Odinga. Un gi pek kendo un gi migawo maduong' mar neno ni kik uchal jomopogore kata kapok liel otuo to usechako pogoru makoro kelo ng'e adieri gi miriambo koro bedo matek. Aparo ni nyaka wadog chien. Jogo dhi ogo buche kata bed mane ji balo ni gidhi ataro to gibalo e yo moro makelo luor kendo gibalo e yo moro makata kipimo ne joganda to oganda neno ni titera kanye. FCPA erokamano kuom yiero Ramogi